Sirikal kaunti ma Homa Bay komakore gi jokanyo mamoko e sekta mar thieth osidhayanga masinde manyasani mag timo bero e tuoche mag ich e od thieth maduong' ma Homa Bay. Kaka Ali Abich leronwa, okang' ma kamano en mar medo jiwo chal mar thieth e kauntino. Masindego matimo bero e tuoche mopogore mag ich mane oketie kar od thieth maduong' ma Homa Bay geto kelo yot ne jotuo mane kod chandruok mopogore e ich to dwaro bero makende kaluwore ni masindego ni kod teko mar timo bero e yor lony manyasani ka opore kod kit bero mithoro tim ne jotuo ka ibaro igi mamiyo jotuo moko budho kapok ochango tok timo negi bero. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga mane oloso kinde mane osidhayanga chak tich masindego eko ne okoni masindego biro kelo yot ne jotuo mane kod chandruok e tuoche mag ich to dwaro bero makende kendo dhi tieko wach mar jotuo law chenro gi ute thieth mantie oko mar kaunti ni. When you have a full operation, your quality of life goes down. When you have a laparoscopy, you can go home within a day and your quality of life also is maintained, and this is a service that we have here today. We've also commissioned, and we're going to retain here the endoscopy tower machine, and this is a service for which we refer our people to Kisumu and other places. Gavana Wanga ni okoni biro mag masindego en achiel kuom chenro ma sirikande nigo mar konyo e bero sekta mar thieth kendo masindego bende ni kod teko mar golo dwoko mapiyo tuoche machendo e ich. Ma en achiel kuom yore mwadwa berogo thieth mawango. Nwayudo hospital ma Homa Bay ka en level 4 facility kawuono en level 5. Level 5 tiene ni thieth be nyaka lure gi mano. Waseketo CT scan kae, MRI nitie kae, services mag oncology kata mag cancer, thieth mag cancer be sani dhi mbele. Bende wan gi equipment museneno kata mashinde museneno ma ne waonge go chien. To masinde go nyalo yudo duoko kaluwore gi tuo mane ing'ato. Kaka ng'ama nigi tuo mar ulcers, apani ulcers ong'ere kabisa. Inyalo timne investigation kata mana pimno mayudi tuo ma en go kaka noneno cha. E theater kae bende waneno wan gi mashin manyasani matimo surgery moko chuno ni koro ok bari kakibaro ji choncha, but koro itimo gimiluongo ni keyhole surgery kata ni koro itucho mana buche moko matindo tinyalo timni surgery sano to kata kotimni go kinyi tidhi adhiya dala. Konyo ji nikech koro cost mar bedo e hospital kuom ndalo mathoth koro onge. Ne giloso kinde ma bende chenro mar timo bero manono e tuoche mopogore ne dhi nyime od thieth maduong' ma Homa Bay mane obagi kod migawo mar thieth e kaunti ni katiyo kanyakla kod migepe mamoko ma bende osebedo ka siro sekta mar thieth. Jolony mawuok Rotary Club ma bende notelo e chenro no ne okone dwaro nitie mondo sirikal ochop ir jopiny e kor gwenge matieko midhiero kaachiel kod tuoche moko ma osebedo ka chando jopiny. Wariwore gi partners mopogore opogore kaka Gwala Closures East Africa, Surgical Society of Kenya, Society for the Blind, and a number of volunteers who are surgeons, medical officers, nurses that felt it was important to come mondo wakony sirikal konyo jopiny. To wamedo kwayo all other county governments ni Rotary clubs are out to support. Koro gimbe gichiwre kembe mopogore opogore mondo jowa oganda wa ma ok nyal afford the kind of surgeries matimore sani mwatimo free of charge, onge gimichulo ichajo ng'ato kata achiel mondo wakony oganda mang'eny mawuotho gi tuoche mopogore opogore e gwenge duto mar pinywa ma Kenya. My message to the government would be to prioritize health and also communicate to the residents, especially things like SHA, but also in terms of support we need the government to also invest. So when it comes to investing, is such comes when we bring together 70 medics to come to a county hospital. We also need that kind of support because we also train students. We use this opportunity to also train the manpower in hospitals. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.